Nitie koda. Kuom nyinga iluonga ni Jono Kwanyo, aja Migori County. Abe aringo matek ka Migori mondo mi abi anwang' ngima. Pinye mabor dating'o ji mang'eny. Abende abiro ka gi chest problem osechanda to gima nokilne pneumonia kaluwore gi kaka inweng'o. An gi koyo mang'eny koro msemiya chest problem asetemo ka thiedho koro ka Joramogi kelonwa free medical camp. Naneno ni mondo aring mondo agoye wang'a aba ayude ngima kaka jomamoko. Ma en gir odwa kendo en gir duto wa joluo mana kaka jomamoko be ka celebrate margi. Wamor kendo wamor nyaka jodala na we kamor ginyisa ni kichopo chwalnwa mos ma ji te tapi kende moko nyalo wango thuolo ma chopo. Agol kamano. Pero kamano boka ng'amogich tin no ng'wona nikech sathin ka ngik seche mambele ang naduogi mondo uchak wuo. Chori ka ami an gi nyinga Susan Anyango Budo ana anyando kanya winjo lendo ni nyomora na winje Ramogi radio amor kodu jo Ramogi TV kuom tieko higa achiel to gi thieth mubagonwa ni agonu erokamano na chopo chon sa achiel ayudo namba koro pod arito makata joma nodong' moko pod agone gi masim ni gi bia erokamano machiegni mondo watieki wawa makni an ka chung kar ka tagode jo Ramogi TV erokamano wach ni na winje radio to wenge ga osebedo ka chanda koro na wacho ni kawuono ang'eyo na adhi yudo chango kuom Ramogi TV koro agonu erokamano kuom higa achiel kuom tich musetiyo kutiyo maber Ruth Nyajimo ilendonwa maber gi jou wala monu awi maber gi ngima maber e sherehe ma kawuono agonu erokamano. An gi nyinga iluonga ni Alisa Nyango Ngoya adako Bunga aja winjo man Ramogi gi janeno ma Ramogi TV ago erokamano abiro ka dendo John cha winjo kiwacho wach ni chieth ni Kawuono Victoria chopo kasa ariyo tang'ena dhi do chieth Nyasaye mondo gwe jo Ramogi obed kubet erokamano neno Kawuono Vincent hanini ga mane jo ago erokamano an nyinga iluongo ni Jemima Uma e dala mar Kisa ta agone Ramogi erokamano kuom thuolo ma giketonwa mondo wathiedh an gi tuo ito sachanda mang'eny tagone gi mana erokamano ka bi wacho mang'eny mana dala mar Kisa koni awene jomoko be mondo wuo erokamano mana mapiyo mondo watieki. An iluonga ni Maslina Kumu adwoko erokamano ne Ramogi TV kendo timo maber amor gi dho mama Jaki. Asabedo gi tuo mar thuno to kaka thieth thagaga nikech koso mar pesa lakini adwoko erokamano ne Ramogi TV nikech kawuono ang'e nadhi yudo kony. An gi nyinga iluonga ni Joyce Msango Piyo dala Kwisero Kakamega koro nabiro ka mondo mi ayud thieth kod puonj ma jo Ramogi osebet kakelo sana ahero puonj mar pur gi ohala ne raneno ka kinde duto matemo gigega mag pur to ka neno pur go ohala taneno kama an be anyalo mondo mi alos godo mara mondo bed machal gi gima neno chande kasto ber chenro mar pur gi ohala ni yudo nyaka contact mag jok mane okelo chenro no ero gi puothegi koro inyalo kata wuoyo kodgi ka chenro oserumo gima kwayo jo Ramogi TV ni mede uru kinde mar pur gi ohala. Mogik koro an gi nyingi luonga ni Catherine Achieng dala mar Seme amor godiochieng' ma kawuono ni wach ni nano kang'e but na winje gi nyoro to kaluwore kaka sebedo kasandra gi tuo achopo ka mondo ayude konyruok odiochieng' ma kawuono ni amor Nyasaye mondo gwedho gi maga. Erokamano. Dolmas problem ga koro kanyo adoko ne Ramogi TV erokamano kuom odiochieng' ma gi celebrate mar Ramogi at1 nakadha to ka nakadho to ayudo ka thieth ni kama nono to kaka an boda pareta awacho na rawo mondo ang'iane na ka ponono ni asebedo gi pneumonia kata malaria mopondo koro kuom mano waduoko ni erokamano Ramogi TV Nyasaye mondo ogwedhu umed timo kamae kuonde duto te ma jowa nitie Nyasaye mondo ogwedhu ahinya. Erokamano ahinya neno ka nyathi bochopo ka ende mondo oyud thieth inyalo nyisa nyinge gigo michopo ka. Nyinga iluongo ni Nicholas Otieno ka Kisumu abiro thieth mama ong'isa ni abi onge pesa bi e free camp ka mondo thiedhra nikech yath agoni erokamano Ramogi TV.
Erokamano ahinya. Mana kamano Joyce kaka isewinjo oganda mor kod chenro mabende Ramogi TV obago mar dhialo gi achiel mar duoko lwedo ne oganda mabende osesirogi kuom kelo thieth manono ne oganda mabende yuto ginyalo bedo ni piny mondo mi ginyal bedo kod ngima makare. Mana kaka inyalo winjo kod morgi gi kwayo magin godo, wageno ni jogo mochopo ka odiochieng' ma kawuono mondo mi oyud thieth dhi yudo konyruok mana kaka gin kod geno ni gidhi yudo thieth kod konyruok e ngimagi. Ka ok kamano pod wanyonore kaendi, wan kaendi gi jo dakteche mopogore opogore mowuok Kisumu specialist, mowuok e migawo mar Smart Smile Kenya, mowuok e migawo mar Red Cross kod jo daktari mopogore opogore bende biro chiwo thieth kotenore kod chenro mopogore opogore mabende biro konyo oganda mochopo kaendi kotenore kod menyo mar wang', it, kansa, corona, malaria kod tuoche duto te ma oganda nyalo bedo. Ka ok kamano aduoko ni e studio, pod wanyonore adhi kelo numoko mabende medo wuok kae kata tucho kotenore kod chenro mar thieth manono ma wan go kaendi gi jogo, nikech wageno ni jalup governor ma county ma Kisumu Matthews Owili bende dhi dhialo chenro ni endi kendo bro loso gi oganda e lo governor ma county ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong ma bende ni e wuoth e mama Nairobi, ka bende wageno ni ka ang'o chopo bende ang' watudre kodu mondo wamiu twak mare achiel kachiel gi wach ma en godo ne oganda kod oganda jo Ramogi TV kuom bago chenro machalo kamano. Joyce kionge penjo mora mora twang' na wey mondo idhi nyime. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere skul primar ma Victoria mane county ma Kisumu. Jopiny oloso kanyo e yo makare kendo aneno ka giwuok oko kar rombgi mar mondo mi odiochieng' ma kawuono giyud thieth maonge chudo. Okang' mabende kare ahinya kaluwore ni chenro makamano mabende obaga kod od fwambo marwa mar Ramogi TV biro konyo e mulo ngima mathoth ahinya to gi sani mabende warwako higa achiel. Wabiro medo tudre kodi mar mondo mi inyiswa gik matimore kama bende odiochieng' ma kawuono wachiwo thieth manono. Ne wasingo ni nyaka Ramogi Ajwang' wachopo singo, wantiere Kisumu kacha, mano Victoria Primary School. Chop kanyo iyud thieth mana kaka iwinjo Millicent Adhiambo nyisi kanyo. Lakteche mopogore opogore biro chopo kacha mabiro konyi in kaka japiny e ponono mar mondo mi ichangi kata iyud kony makare kotudore kod tuo manyalo bedo ni thagi. Kowuok e kaunti ma Kisumu nyaka Ramogi Ajwang' adwani wakala gode koda oche wadhi nyaka e kaunti ma Migori. E kaunti ma Migori watudore achiel kachiel ko jafwambo marwa Jojuma ka entiere Migori. Jojuma kinyalo winja Migori kono odiochieng' ma kawuono thuon wach mabende watwake en kotudore kod odiochieng' lwenj, kedo kod tuo mar ayaki, odiochieng' mabende ithoro hing tarik 1 dwe mar 12 higa ka higa. E kaunti ma Migori kono ang'eyo ni nitiere kuma bende obage nyasi. Jo Migori wacho nade, okang' mane midwago mar mondo mi oduok chien landruok kute mag ayaki e pacho kae Juma? Erokamano wawinji makare ka bende nyaka sababu wantie lap maduong'no mar Migori Stadium kama bende koro bagi nyasi maduong' mar odiochieng'ni mar kedo kod landruok ma kutego mag ayaki e piny mangima. Ka bende kaunti ma Migori ong'ere kaka achiel kuom counties e Kenya mangima, bende kwan mag jogo modak kod kutego mag ayaki osebedo malo. Lipot ma wiye mwayudo kuom apisano mochune chenrogo mag kedo kod kutego mag ayaki kaunti ne Daniel Onea yango ni ma wiye nyiso ni kaunti ma Migori atamalo 10.9 mag oganda odak kod kutegi mag ayaki. Bende nyiso ni kwan ji maloyo oganda 88 duto te kaunti ma Migori kuom kwan ji manyalo 1.16 koro odak kod kutegi mag ayaki. Ka bende ma kono bende koro pod nitie malo kaluwore kod jolony e yorego mag thieth e kaunti ma Migori. Okenge mopogore opogore osebed ka iketo kod piny owacho mamalo kaachiel kod mano mar kaunti. Ka bende chieng' ma kawuono moko kuom gik madwaro mondo koro wadhi wang'e ni to osedhi nade e chenro mag kedo kod kutego mag ayaki. En mano motenore kod chenro ma idendo kaka 1990 strategy. Chenro ni en mano mang'iyo ni to atamalo mok tin ni atamalo mag oganda 90 ong'e chal gi kawo tendo kod kutego mag ayaki. 90 mar ariyo en ni jogo moyang nitie kod kutego mag ayaki mok tin ni atamalo bende oketi e yadhno maduoko teko mag kutego mag ayaki e piny. Then 90 mogik en mar neno ni to jogo matiyo kod yedhegi bende teko mag kutego mag oduok piny midendo kaka viral load suppression. Ma en lek ma bende ikedogo oketi e piny mangima. Mebedi giro ni karomo higa mar 2030 onego beno chop mae. Chenro mar ariyo bende wadwano udhi wang'eyo odiochieng' ma kawuono en kawo tende kod chenro ma idendo kaka U2U.
you to you means nyiso ni undetected and transmittable. Ng'at motiyo kod yedhego mag kutego mag ayaki ochop kama bende kopim dende to kutego mag ayaki koro ok nyal ne mayo to bende ochopo kama bende koro ok onyal tero kutegi ne ng'ama chielo. Wabiro ng'eyo ma odiochieng' ma kawuono kaachiel kod mamoko ma bende oket kod kaunti ma Migori ikedo kod kutegi. Mwadwaro bende koro wawuoye ahinya sani en ni waseneno ka piny owacho mar kaunti ma Migori kaachiel kod mopogore opogore oketo mainogi en neno ni kutego mag ayaki koro ok olandre e kind jogo mantie ng'awo idendo kaka the key population manoting'o opamo midendo kaka female sex workers, oting'o joma chuo matore gi joma chuo midendo kaka MSM kaachiel kod moko ma idendo kaka the LGBTQ community. Koro odiochieng' ma kawuono antie kod achiel kuom nyadendi wuok e ruogno mar Faraja ruogno bende kedo ne ratirogo mag jogo opamo gin jogo ma bende osebedo ka timo ohalano mar opamo e kaunti ma Migori. Ka bende giwach ni gintie kod chenro e yorego mag thieth ahinya mano mar kedo kod kutego mag ayaki. Ong'ere ni mae achiel kuom kweth ma bende osebed kigeto ahinya kod chenrogi nikech ineno ni gin ng'awo mokalo kod tich ma gitiyo e landruok mag kutego mag ayaki. Koro miya thuolo mondo atwa kod achiel kuomgi adwa ni chori machiegni ka mondo kaka adwa ni kuong iyangri na ne jopiny ni to Faraja ma itelo ne en ruok ma kedo ratirogo mag opamo e kaunti ma Migori. Kotenore kod wechego mag thieth ahinya landruok mag kutego mag ayaki, ang'o ma utimo malich? Gima watimo koluwore gi tenruok mag lando kute mag ayaki en achiel kuom wanyalo tiyo gi kondom to kondom sani onge. Koro yudo ka ng'eny opamowa mantie Migori kae atam margi ni malo mag gamo kute mag ayaki. Sami iwacho ni sani wacho ni nitie nok mar kondom kata rabo yunga ma achiel kuom gigo ma bende itiyo godo e geng'o landruok mag kutego mag ayaki. En odiochieng' ma kawuono wang'iyo kegi minyalo ket mar kedo kod tuoni. Sami iwacho ni uonge kod ere kaka un uritoru bedo ni une kwethno kata jogo ma bende neno ga ni samoro nyalo bedo kang'onyi mar lando kutegi. Ere kaka ugeng'uru to ere kaka ugeng'o oganda mamoko mondo kute kik landre? Sani wantiere gi yedhe miluongo achiel kuom giluongo ni PrEP, achiel iluongo ni PEP. PEP ni kisedhi ming'eyo chalni kata chande to iyudo kionge gi kute mag ayaki titiyo gi yath miluongo ni PrEP. Kani chichi ni seche moko idhi gi ng'ato kondom obarore ni kute kondom obarore to onge kaka inyalo konyori. Ibiro kapok ochopo ndalo 3 ma en 72 hours wakonyi gi yath miluongo ni PEP. Samoro nitie ng'at moro kacha ma samoro ok ti gi PrEP kata PEP gi. To sani kute mag ayaki ojo kilando ne mondo ji oritre. Ng'ama ok ti gi magi, ang'o ma ulando negi sani ma koro wach ni koro nitie nok mar rabo yunga? Sani koro en mana wachokogi kamoro achiel to wapuonjogi kaka ginyalo geng'ore kwapuonjore koluwore gi yedhewa mag PrEP gi tiyo gi kondom. E kinde mokalo osene kweth mar opamo kaka jogo bende nitiere okang' manyime mar lando kutego mag ayaki. Oganda gweng' kacha kowinjo wach mar samoro opamo to gin gi paro moro mopogore. Nitie kaka chal ka gima ging'iyo kaka jomoko mok be ahinya e kit oganda. Ang'o momiyo uneno ni opamo bende gimbe nyaka ng'i ngimagi ka otende kod kutego mag ayaki? Jogi opamo nyaka ng'i ngimagi nikech waseyudo ni gin achiel kuom atamalo mag gamo kute mag ayaki. Koro nyaka waketgi kamoro achiel wawuo kodgi. Nyaka samo ni opamo maromo nade kaunti ma Migori ma bende osebedo ka chopo mondo oyud kony ka otende kod kedo kod kutegi mag ayaki e kaunti ni. Tang'o giri ma bende upuonjogi ahinya sama chal kod mai ma koro onge rabo yunga? Sama onge rabo yunga ne wapuonjogi kaka ginyalo tiyo gi PrEP. Kwatieko sama wakedo kod lando mag kutego mag ayaki odiochieng' ma kawuono, buneno ka oseketo okang' makare mar rito un owegi goganda. Sinjo ka samoro wacho ni udhi gi dhano mopogore opogore, ng'iso ni kata ng'ama ni e kor gweng' kochacha bende samoro nitie atari mar gamo kutegi. Ere kaka urito oganda ma kochacha? Nikech samoro udhi e kor gwenge ukono oganda nang'o sama utimo gini to ritruok maru ang'o ma nyaka ritu? Nyaka waritre seche ma wuok adhi e kor gweng' piny mwalo kuchocho nyaka kuong abed gi ng'ani ma nyisi adieri mar chalna. Koyie ni watiyo kode gi kondom to watiyo kode gi kondom. Kotamore tabro advice mondo oti gi yath miluongo ni PrEP. Mogik, ang'o monego tim mondo koro okony ahinya e kedo kod kutego mag ayaki to ahinya e kind jogo ma bende ng'awo kata key population kaka un? Onego ket mana mijing'o mar geng'o kute mag ayaki gi obed malo. Mijing'o yo mane monego oting'gi malo?
kwalando yath mar pep gi prep gitiyo gi kondom. Erokamano, mano achiel kuom jogo materruogno ma kedo ne opamo e kaunti ma Migori. Ma en achiel kuom kwethgo ma bende piny owacho osebedo ka koro geto ahinya kedo kod landruok ma kutego mag ayaki. Kwang'iyo lipot mowuok kuom migawo ma thieth e kaunti ni yango ni gisetemo kedo kendo kwan jogo bende koro gamo kutego mag ayaki kind kwethni mar opamo osebedo ka dok piny kaluwore kod yore mopogore opogore ma bende nyaka sani koro oseketi. Gin mago bende koro igeno ni po ni yore gi koro med jiwo to koro kwethni kaachiel kod mamoko bende nitiere ng'awo ahinya gam kutego mag ayaki koro biro konyo e duoko piny landruok ma kutego mag ayaki. Pod wantie lap ma Migori ka kama bende wadang'iyo ni to okenge mage ma kaunti ma Migori koro bende koro chano keto nyime mar neno ni to jogo ma bende koro nyaka sani ok ong'e chalgi kaunti ndiko kutego mag ayaki ong'e chalgi yorego mag pimruok. Piny owacho osebedo ka jiwo tiyo kod rapim ma idendo kaka self test kits. Kata mano nyaka sani oonge kaunti ma Migori. Mae bende koro nyiso ne oganda mathoth ok dek yud thuolo mar pimore ka otende kod thuoni. Koro pod wan ka mar mi mathoth ka otende kod chendo ni kata odiochieng' ma kawuono mar paro kedo kod kutego mag ayaki e kaunti ma Migori mangima. Erokamano ahinya Jo Juma ka intiere kaunti ma Migori kanyo lero yo makare ahinya kendo ang'eyo ni ji osebedo ka ywak ahinya kotudore kod nok mag rabo yunga e pacho kae. Wantiere kod geno ni sirikal biro temo matek mar mondo mi oganda rabo yunga inyanya to gi sani ma bende ji dhi e nyasi kaachiel to bende nitiere nyithindo ma oloro skul mar mondo mi ji oti kod rabo yunga manyalo konyo e duoko piny landruok mag kute mag ayaki. Erokamano ahinya Jo Juma ka intiere kaunti ma Migori kono. Nyakwara Muge Jwang, pichni ma bende ineno kanyo achiel kachiel e wang' jowi mari kanyo mago ne biro ni kawuok e kaunti ma Kisumu kama bende odiochieng' ma Kawuono TV mar Ramogi otero thieth maonge chudo e kaunti ma Kisumu. Mana kaka iseneno kanyo jalup gavana e kaunti ma Kisumu Matthew Owili osechopo e romo makamano. Otene kanyo wantiere kanyo kod director ma bende ochung' ne production ka kambi mar Royal Media Services Latifa Gunjiri ma bende osechopo skul primary ma Victoria kama wabage thieth manono kawuono. Wantiere kanyo kod jatend weche manyien e TV mar Ramogi Joseph Bonyo kaachiel kod Ruth Nyajimo Ruth Otieno ma bende thoro kelo ni chenro mar penj laktar mano Ramogi TV kae kaachiel kod Alan Obiero bende aneno kanyo. Alan Obiero ochung' ne apisi marwa mayudore e kaunti ma Kisumu. Mage jogo ma bende nitiere Kisumu kanyo mar neno ni thieth nono obiro ni e yo makare in kaka japiny mar mondo mi ukonywa e kinde ni ma warwako higa achiel kaka Ramogi TV. Asenyisi ni kapo nono intiere kaunti ma Kisumu kod alwora mare inyalo chopo kanyo mar mondo mi iyud thieth nono maonge chudo moramora. Jotelo mopogore opogore mago mag kambi tudruok mar Royal Media kaachiel kod mago mag sirikand kaunti ma Kisumu nitiere kanyo mar neno ni chenro makamano ochopo ni e yo makare. Lakteche mopogore opogore mantiere kod lonya e thiedho tuoche mopogore opogore bende nitiere e skul primary ma Victoria kanyo. Inyalo chopo kanyo mar mondo mi okonyi kapo nono ni intuo kata intiere kod achiedh nade moramora e ngimani. Nyakwara Muge Jwang, chenro makamano podi wamedo luonu. Chop kanyo iyud thieth makare kaluwore ni odiochieng' ma Kawuono thieth maonge chudo ochopo ni e boma ma Kisumu. Kata kamano Nyakwara Muge Jwang, ka wadhi mbele kod twak mar odiochieng' ma Kawuono podi watwaka kotudore kod odiochieng' lwenj kedo kod landruok mag kute mag ayaki. Antiere kae kod Benta Agola ma en jaked ne ratiro mar oganda hinya to mago modak kod kute mag ayaki kaachiel kod Profesa Otomanadel ma en daktari ma bende en virologist. Wantiere kode achiel kachiel e studio marwa mayudore e boma ma Kisumu. Ka wadhi mbele kod twak marwa Prof kaachiel kod Benta, ang'e ni sa to wadong' mana kod dakika matin kende. Ang'e ni weche to thoth twak to podi iye mita. Adwa ni daktari kiwinja ka intiere e boma ma Kisumu kono, jonindo magwa oro penjo mathoth ahinya to kotudore kod tuoni mar ayaki. Bendi wacho kanyo ni biro leronwa yo makare mana ka wadhi mana mapiyo piyo mar mondo mi sa kik ng'adwa oko. Iwacho ni biro leronwa makare kaka tuo mar ayaki landore e del. To bende aneno ka janeno wa moro penjo ni to ranyisi mage gin nade. Kalure ni tinde kata kineno jago mantiere kod kute mag ayaki dende nyalo bedo ni pichni kata moloyo jago maonge kod tuo mar ayaki. Ang'eyo ni ok nyal pim, ayaki ok nyal pim gi wang'. Ranyisi mage gin mage? Ranyisi mag kute mag ayaki gin mage to ere kaka
olandore e del. Profesa. Joyce, amor kuom weche mawinjo kowuok e gwenge, kor gwenge ma kaluo kae kwachako gi Kisumu. Erokamano TV Ramogi kuom kelo thieth manono e dala mar Kisumu kae. Kendo amor nikech ji owuotho mang'eny koa nyaka Migori mobiro nyaka kae. Awinjo ka mama owuoyo kanyo maler kabisa, omondo kabisa obiro. Namba 2, kawuono wawuoyo wach mar ayaki kendo piny mangima celebrate kata timo rapar mar HIV AIDS in the whole world. To mogik ke adhi penjo mari ranyisi to gi kaka ayaki landore. Yena mondo achak gi kaka ayaki landore kasto awachni to kose landore tang'o ma koro dhi neno. Mokwongo ayaki donjo kuom ji e yore mopogore opogore kendo ji nigi luoro ma giweni ni kimoso ng'ato man ga ayaki to ni ayaki dhi maki. Ji nigi luoro ni kinindo kitanda achiel gi ng'at man ga ayaki ni to ayaki dhi maki. Ji nigi luoro ni kichiemo gi ng'ama ni ga ayaki ni to ayaki dhi maki. Ji nigi luoro ni kata ke hag ng'at man ga ayaki ni to ayaki dhi dong' nanga ni maki. No, ayaki ok en corona, ayaki en Ebola. Magi virus gite kata gin kute mag kute gite but ok gi landre e yo machalre. Omiyo nyaka wang'e ni ayaki landore yo man landore go zaidi en timo hera. Kendo timo hera no inwang'o kan almost 90% mag cases mag kata new infections makoro wawuoye sani gi. Wasewinjore ni Kenya kae ji maromo 34,000 nyo obedo gi new infections. Kendo king'iyo Homa Bay kocha tibiro nwang'o ka namba no ni malo kabisa. Homa Bay oriyore gi namba no ma inwang'o ka almost tamalo 13.8 oa mana Homa Bay. Wach malich ahinya. Kisumu te makoro giwuoke mang'eny makoro dhieri mana nono to Siaya. Koro gima timore ni kiweyo yore mag hera tinyalo yudo ka ng'ato nyalo yudo ayaki ka ok otim nonro mar mimedo ji maber. Koro transfusion, blood transfusion, kok otime maber to mano bende yo machielo ma ng'ato nyalo yudo ga ayaki. Te wasewuoyo bende yore mag nyuol kade bende. Wasewuoyo ni kanyo inyalo yudo ka ng'ato yudo ayaki ka inyuol to mama positive to konyuol e osiptal kamorite maber. Kata chag mar mama be wasewuoyo to wawuoyo bende other fluids, vaginal fluid, semen bende nitiere kanyo to gi other fluids bende nitiere. Sweat onge, omiyo atwa mondo awach ni sweat onge but pass to nyalo kale. Tiende nini iluongo nang'o pass Joyce. Pass gi dholuo iluongo nang'o? Mano bende nyalo kale. Tutu be nyalo kale. Omiyo mago gik manyaka wageng'. Daktari to kosedonje dendi Professor Delangi yiena mar mondo mi ang'adi mana matin mak mana paro no gi kanyo. Ang'eyo ni sae matin to weche to thoth. Adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Kisumu kama bende kawuono kaka Ramogi TV wabago thieth manono. Wawinjane gino mabende timore kuro gi sane kalore ni chenro makamano osechako ayanga maloso kanyo. Mano en jatend weche manyiena e Ramogi TV Joseph Bonyo. Wawinjane. Medical company wanadiji wani kiji mangeni moko nge Kisumu County muteli ilokada wagondo kama mwafaka kanyi wachoko kwa yomarwa tunokureko Igo duto mwenye wadwaro kwa ntumu waliwote. We're very grateful and we really appreciate the support of the Kisumu County government. Partners moko bende nitiere mang'eny. Mubiro kodwa wan gi doctors, wan gi nurses, wan gi kembe mopogore opogore osiptende nitiere kae. Mubiro mana nikech Ramogi TV nokwayogi. Gi Ramogi FM ni wadhi Kisumu, watero thieth manono. To gibiro emomiyo thieth makano kawuono iyudo maonge ang'o, maonge chudo. Onge kata siling achiel ibiro golo. Nikech county government ochunge, to jok mwasiro wagitero mang'o ochunge. Wagolo erokamano mathoth kabisa. Gima daher kwayo kaka Ramogi TV, ka nitie nyasi moro amora bed mor, bed lit. Ng'ato ka ng'ato ka niwuok ka
to yien pidhe yien achiel. Koni kane Ramogi orwako higa. To nitima ng'o, to yien no ichak ni Ramogi TV. Kore dingi kineno TV, kineno page laktar, kineno nyako chia, kata moro mar sa yote yugo nang'o. Bas, kore nyalo pidho yien adek. Mono ichak Ramogi TV, mono ichak Tapki, mono ichak program moro page laktar. Kore winjo yien adek. Ramogi TV, Tapki, yien adek. Jadi ko yien pidho yien adek kamoro. Ero kamano. Kora dwel mongo jatendwa. Ngeni wan jotelo. Udwa biro mosu, unubendo winja mo. Nikech kama wantiere kambi Nairobi kucha bende wan gi jotelo matayo maber emano miyo wan nafas mar chako Ramogi TV. Nikech ne gineno ber oganda ma joduo nigodo gi kambi mar emomiyo ne gikoni oyo jokendo watimo ng'o wachak ne gimoro margi ma ginyalo loso godo gi duol gi sauti ma gitimo ng'o ma ging'eyo. I want to invite Director Programming, Tifa, just come with a few remarks, then we'll carry on. Karibu sana. Aya, Ruth Okolini tiere kaka jatelo nyaka roa kidonge. And then Okasiti manager bendo lonje. Karibu sana bwana. Asante sana. En Madam Latifa Ngunjiri tiere kaka warwako jotelo ahinya jotelo mamine do miyo kaka mine nyalo. Mama hai. Mine man kadwa winjo ndu maber. Mama hai. Mondo mi warwak Madam Latifa maber. Sawa. Ubro time kaka watime no dongi. Aya anyisi gima watimo kata watime kama. Wachako pa modi beach, kato di mwen, kato di dek, kato di riomugi, modi kena achiel maduong' dongi. Aya wachako achiel ariyo dek, 1 2 kato 4 1 2 3 4 1 2 3 dongi. Aya sawa wadon kwake maber dongi. Aya kwa Madam Latifa tunakukaribisha Kisumu. Asante sana. Laktara, asante Ramogi Atuana tunakukaribisha hivi wachaki achiel ariyo dek 1 2 3 4 5 adek 1 2 3 ariyo 1 2 Mogi. Your Excellency Deputy Governor, all protocols observed. No, I said no, I will not try to attempt. The Deputy Governor was challenging me to speak in Luo, but sijui niongee Kiswahili ama Kizungu? English. Good. Nimeelewa kidogo, nimesikia. Kiswahili. Haya sawa. Nimesikia ya kwamba wale watu wako hapa ni watu wamesoma. Kizungu inateremka nywe. Lakini nitajaribu Kiswahili. Ya kwanza ni kuwashukuru sana. Na nataka tujipigie makofi kwa vile mmeshikilia Ramogi kutoka ile siku tulianza na sasa tuko mwaka mmoja. Tujipigie makofi tafadhali. Ya pili tulisema tukija kusherehekea mwaka moja hakuna pahali pengine popote tungefanya hii sherehe isipokuwa hapa. Na hakuna namna ingine ingekuwa bora zaidi ila kuja kuleta matibabu ya bure. Tuwashukuru, tulete bodaboda clinic karibu, tulete hata kuna watoto mayatima tunaenda kuona, na hii ni a way of giving back to the community. We always say the community is the one that makes us. Kwa hivyo tunashukuru sana na muendelee kutazama vipindi vyetu. Sijui ni kipindi gani mnapenda zaidi? Ya pili? Nyakochia, Penchlakta. Mbona sisikii injili? Mbona sijasikia injili Kalo? Nani anatazama hiyo? Mko wengi. Gani ingine? Okay. Very good. Very good. Asanteni sana. Yangu ni kuwaletea tu salamu nyingi kutoka Nairobi. Asanteni.
Asante sana. Thank you, Madam Latifa, for kudu ang'eyo ng'ama nokelo thapki. Afulno. Madam Latifa manokelo thapki. Boss wanasema uongeze time ya thapki. So wanasema hii ile iko saini kidogo sana. Dongo ng'eni kuwacho ne jatelo mo winjo to timore. Wacho gitimo. Mana kaka Kisumu wacho ni tich timo ang'owa. Bende kucha en wacho gitimo. Ubro yudo. Now, I want to invite the city manager just to make brief comments. Then thereafter we'll invite the CECM, Charge of Health, and then we'll invite the DG to make his comments. Hero Urukamano, city manager. You know, it started with Radio Ramogi. It's true. Ango mi ukedo wach moro moko mano ya. Kar chuny. Kawuono en kar chuny jatuo. Radio Ramogi. Ero ka to utu adier mwange ulenya lenya ni. Ingen Dr. Ganda bo nyiso kae gi daktari owili ni Kisumu joma iwuotho gi malaria nikech onyuole gi malaria ochami kama in ye ich mar mama u koro samoro ka tibet kama to malaria apa these people have malaria, all of them. If you test them, they say that they have developed natural immunity. So we are very happy today. We saw this happening in Nairobi. Then Kisumu is now also hosting the big time. This is the headquarters of Ramogi TV. By the way, Ramogi TV has become so popular. That is where so many people go and air their grievances. And I got a phone call early in the morning from the DG. What is happening at Kiwia Market? Because Ramogi TV has done something. What is happening in this area? Because he had watched it at Ramogi TV. So Ramogi TV does not only air news, but they engage in a lot of CSR, like what we are doing today. And we appreciate as we close the year. We are now 1 year old. I don't know whether those people, Latifa, people are landing in choppers when you are launching. I thought you were going to land here with the chopper. But next year, just bring a chopper so that our DG lands here in a chopper. Yeah, it will be exciting. But the most important thing, as a city manager, working under the county government, the governor launched last month the Kisumu citywide greening program. Haya winjo. Sasa unaona vile Kiswahili is very heavy in your tongue. Aya sikiza. Aya nitanena kwa Kijaluo kidogo sababu hata mimi hiyo lugha naongea ni ngumu sana kwa mdomo yangu. Aya wawach doluo. Awacho ni I think Latifa, you can benefit from the DG if you sit next to him for some translation. Awacho ni Radio Ramogi oklanda landa weche manyien kende. To gitemo loso kaka ji nyalo dok e ngima mar joluoka. Gitemo puonjo ji. TV margi nitie weche magen go kipindi magen go mabeyo beyo ma puonjo joluo. Kendo TV Ramogi gi Royal Media Grade Ramogi osebedo ka puonjo mang'eny. Koro wan kaka Kisumu City nyocho wachako gimiluongo ni Loko City Majan. Loko City Majan mondo chieng' owe chamo ji koth mondo chwe. Koro wadwaro no pidhi yiende e dho nembe e dho rivers kamora mora in mibet kaini kamora mora midakie dipidhi yien. Gavana Nyong'o gi deputy governor Wili owacho ni higni 5 ma gidwa tieko gi
gidwaro yien milion 300 ei city ka. Winja. Koro kawuono jo Radio Ramogi okelo yien 500 ma ng'ato ka ng'ato nyaka ang' ting' yien adi 5. Winjo. Ema koro ineno koro jaduong'no koro kara winjo wacho ber. Ayie kodi. Koro wach mar pidho yien tarik 10 ka tarik 10 Gavana Nyong'o gi Deputy Governor Willy gibiro pidho yien Kisumu tieng' tarik 10 ka tarik 10. To wadwanwa miu seedlings mang'eny. To jowa muneno manie lak ndara ka ma uso pidho yien ka. County dhi loso kodgi singo ma higa ka higa timiyogi pesa mondo gilos gimiluongo ni seedlings ma yien wuoke. Ma koro higa ka higa to udhi to gimiu seedlings. Nyaka ipidh yien, pidh yien, pidh yien, pidh yien kendo pidh yien. Mane ujumbe ma wacho sani. Erokamano. Dr. Ganda, arwaki mondo irwak Deputy Governor. Osaoreuru. Yes, an nyinga Ganda, osenyisu. Kawuono okwabi wuoyo mang'eny. Kawuoyo wachung' ka gi Royal Media Services maran Ramogi FM gi Ramogi TV. Ramogi FM gi Ramogi TV osekonyowa ding'eny e Kisumu ka, passing messages mag health from the health department to jowa. To every week ineno ka Kisumu ni omiyo airtime much mag health. Koro gin very close to us, gin osiepewa kabisa. Koro wachung' kodgi kawuono. To kawuono be wachung' kodu nikech un jowa. To sama ng'at mora mora biro konyo jowa, to nyaka wabed kodgi. Watimo partnership kodgi kawuono, miyo free health care services o jowa, so that you can benefit from dental health gi services which are not usually available very easily. Koro kawuono ubo yudo free services. To kawuono be en World AIDS Day. Ng'at ka ng'ato nyaka test status mage mar HIV. Kawuono World AIDS Day. AIDS no nego ji mang'eny Kisumu ka kata Nyanza. The death rate nen malo kabisa. To sani wasetero death rates no piny nikech wanyalo fwenyi early, nyalo yudi kin gi HIV early, timi yath. Koro wan gi joma ng'eny, almost 20% of the population marwa tiyo gi yedhe. To wadwa prevent so that nyithindo mamon gi mama gi nin gi HIV AIDS, nyithindo gi should not get HIV. Koro mago are the things that we need to do. Ng'at ka ng'ato nyaka ng'e status mage mar HIV. Mano is very important. Sani, HIV is still number 1 cause of death in Kisumu. Wasetere piny kabisa, but pod en malo. Koro beduru jo matimo testing gi prevention of HIV. Pod ung'eyo ABC, abstain, be faithful, to kokinyal nitie condoms. And finally, wan gi PrEP. King'e ni in ng'at mok ti gi condoms, idhi marach. Nitie yedhe minyalo muonyo throughout, iluongo ni pre-exposure prophylaxis. Kichako muonyo gi at least 2 weeks before the exposure. Mago be nitie. Koro take care of yourselves. Abo nuoyo gi English nikech wan gi visitors from Ramogi makia dholuo maber. So for our colleagues from Ramogi FM, we are saying that today we are here to stand with you, and we are saying thank you very much for having stood with Kisumu County. Every week, the health messages from my department always reach our people. And in fact, I get calls from the village many times when they have had something and they seek for clarification. This is a very important part of health in terms of prevention and getting the messages to the people, which can be very expensive when you don't have a media. Your infiltration into the Nyanza region, and particularly Kisumu, has been fantastic, and it has really helped us to reach our people. So when this activity was here, we decided that we are going to come here and stand with you to help our people. So this is good CSR. What you are doing for our people is good, and what you are doing in terms of communication is fantastic. Today is World AIDS Day. I've encouraged our people to get tested. HIV used to kill so many people in Kisumu. It was ridiculous. But now the numbers have come down. But still, HIV is associated with the highest numbers of people are dying because you live with ARVs, but your risks of getting other diseases, cervical cancer, are higher than other people. And so it is very important for us to get tested. Secondly, we still have children who are born with HIV.
And if you see on Facebook, a lot of them are now coming up and starting to talk about it. It is unfair for a mother to give HIV to the child. So when a mother tests and knows that she's HIV positive, there is medicine that can help her to prevent the child from getting HIV, so that the next generation of people can actually not have HIV. There's several advances in health. We still have the good old ABC, abstain. If you cannot, be faithful to one partner who is uninfected. If you cannot, use a condom. But now we have something called PrEP, pre-exposure prophylaxis. If you know that your behavior is not very good, you don't use condoms all the time, you can start taking medicine at least 2 weeks before the exposure. It will significantly reduce the risk for you to get HIV. So thank you very much for listening to me. And with those few remarks, allow me to welcome His Excellency the Deputy Governor, Dr. Matthew Owili, who have accompanied today for this meeting. Let's give him a hand clap. Moja, Billy, Tatu, asante, karibu. Kamano Dr. Ganda. Hapa ni ber kwa go lwere na jomo se wuoyo tete koso kamano. Wagone koso ki wagone gi. Mar kilo koso kamano. Kora na kwana chela area dek to go lwere koso kamano. Okay, chela area dek. Kendo airu kamana inya. Madam Ngunjiri, Latifa Ngunjiri, my motto ne chenro Royal Media Services. Owadwa Joseph Bonyo, mabende managing editor mar Ramogi TV. Nyamera Ruth Nyajimo Nyongo, dakugone sigaragar. As to gi king of Sinapanga, ilungo ni Alan Obiero. Olal na kamoro kanyo. Gi Jaramogi duto ma kawuono wendo wa. An ka Elongire, Professor Peter Anyang' Nyong'o, ma governor ma Kisumo. Uneno ka wuotho ka motegno kabisa, gi wuoyi mochung' ne weche mag ang'owa mag thieth. Kendo winjo ko wuoyo ka, owacho nyaka weche mag ang'owa mag ayaki matieka. Winjo koso ko winjo. Awuotho ka gi city manager bende, mowacho weche mag climate change. Two very key components of what we must do to have a brighter future. Nyaka obedi ngima makare, to kendo nyaka wa make sure ni watimo ang'owa, waketo aluora maro timo ang'owa obedo maber. Tok mano kende wan gi ji mang'eny, wan gi John Oyua, ano kogo simu kamoro kacha, en e jawach kendo chung' ne weche mag communication e county ma Kisumu. To moro ahinya ni wan gi jodalawa ma kawuono yuoro. Koso kamano. Mondo bi okonywa rwako welo. Jodalawa ma Kisumo akawo thuolo ni kendo amoso ni Nyasaye ber. Nyasaye ber. Wafwane uru Nyasaye kama. Akawo thuolo mokwongo aduok ne Ramogi erokamano ni giyiero town wani, city wani, county wani ni ma mondo bedi venue kata kama gibiro hingoe nyasi mar higa mokwongo nyaka ne gitim ang'owa gichak Ramogi ang'owa TV donge ber. Ung'eyo Ramogi ni inene kamoro amora, yande ne an kamoro ni Pennsylvania e United States. To joma ni kocha kochopo sama ineno news gin koro iketo mana kanye Ramogi. Nairobi Ramogi, Migori Ramogi, Homa Bay Ramogi, Siaya Ramogi, Uganda be mana Ramogi. To giyiero ni gibi kanye ber koso rach. To dakwa pam negi. Mano mokwongo koso kamano. To winjo bende ni koro kawuono ni en higa mokwongo mar ang'owa ma gichako, koro gidhi higa mar ang'owa mar ariyo. Koro gin gimiluongo ang'owa birthday. Gin gi birthday, gin gang'o? Wawerne guru birthday koso wagi awe. Ma koro ne gidhi alom ni wawerne gi birthday koso wagi awe. Ata chunguru malo wakar. Chunguru malo wakar. Chunguru malo wakar. Kek wang no ngade. Ok na bedo sami ngado kek. Kora wero marachon. I think the mic is gone.
This one has to be there. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ramogi. Happy birthday to you. Koro beru abeda. Kane Ngire timo campaign kokwayo jo-Kisumo mondo miye thuolo otinegi kaka governor way back in 2016. Nowacho ni gombo mare en ni mondo jodala ma Kisumo ka obed gi thieth makare. Nowacho ni timang'o odwa bero weche mag thieth. Osetimo mang'eny, osegero osiptande kendo nitie theatre koro e sub counties duto masani ng'ato kocho nyaka bi nyaka kanye nyaka Kisumo ka okoti mang'o oyud gimiluongo ni konyruok korka upasuaji kata operation gi dhong'owa gi dholuo. Machielo nowacho ni nitie jowa ma samoro nyalo gombo mondo mi ochul gimiluongo ni health insurance kata NHIF to samoro nwang'o kata nweng'o bedo matin. Koro otimo gimiluongo ni utafiti kata uchunguzi mong'eyo backed by figures ni nitie mier 90,000 e county ma Kisumo ma jomodake ok nyal yudo pesa michulo godo health insurance. Gi dho ngere luongo ni indigent population, and Dr. Ganda knows that very well. Kano wachako ne wan gimiluongo ni UHC kapok ne piny owacho mamalo bendo biro gi wach gi marang'owa mar UHC, and for the first 2 years in our administration we implemented gimiluongo nang'owa universal health coverage. Kata kamano en gima ne ok dhi mbele bang' higni 2 kaluwore gi nweng'o matin mar piny owacho mamalo mabiro piny ka kaluwore gi pogruok marang'owa mar tich between the national government and the county government. Koro nwaneno to watim nang'o mondo mi jowago timang'owa oyud thieth makare. Emomiyo ne wabiro gi program miluongo ni Marwa. Koro Marwa ni nitie mier maromo 45,000 e county ma Kisumo masani ichulo negi their NHIF cover mondo mi ka gituo to gibire osiptande mag piny owacho tithiedho gi nono mag timang'owa ma ok gichulo. To ung'eyo bende ni weche mag budget samoro ok bed ga mayot ahinya nikech pesa mabiro ne pinywa mar Kenya kata mabiro ne county samoro bedo matin. Emomiyo ka wayudo kony machalo kod ma kawuono ni ma Royal Media through Ramogi TV okelo ne jo-Kisumo to wan timang'owa wago mana erokamano. Koso kamano uyieno wagone gi erokamano. Wago erokamano ahinya. And Madam Ngunjiri, we are thanking you and your team. We are observing that budgets normally are an issue both for the national government and the county government, and support from partners such as this one are normally very, very helpful. And so we thank you for the opportunity that you have given our people Majo Kisumo monokauno timang'owa oyud thieth. Donge ber winjo bende gima minister mar thieth owacho ni kawuono wahingo chieng' ayaki e piny mangima, World AIDS Day. To mano bende mwadhiye kwaka mondo mwabe wapuonjo gi matindo mapod somo universities kaka onego bed timang'owa kaka onego bed ni gidak. Tageno no wawinjo gima minister owacho. Tung'eyo bende ni ayaki ok en death sentence. En tuo matindi bende wanyalo manage maber ahinya. Omiyo ng'ama tuo, ng'ama osetimo test gima chalo kamano, ensure ni dhi osiptal kendo joma muonyo yath kik we timang'owa kik we muonyo yath nikech mano koro sani waneno ka hinyo jowa. Compliance is becoming an issue and can lead to some very disastrous outcomes. Omiyo jowa muonyo yath o ensure ni gi continue gang'owa gi muonyo yath. Mano nyaka timang'owa nyaka wawachi nikech mano is a responsibility that we hold. Ne jodala wa ma Kisumo matimo ohala
iwacho ni ng'ama ong'i maber emitimo nade eming'iyo maber koso kamano joramogi gi osebedo koda motegno kendo osechung' koda motegno ahinya ung'eyo kuma wuoye maber ahinya kata ka nche ne wamenyo kane wamenyo kuma ne wadhiye cha ok ne gichung' koda motegno emomiyo wan be dwaro jo ohala maka koro nyaka wang'igi maber to ung'eyo ni bende ginyalo konyowa bero ohandwa koso kamano ginyalo konyowa bero ohandwa omiyo ka wadwa mondo waber ohala to wang'eyo ni koro wan kod gimiluongo ni a partner manong'ewa mosetiyo kodwa makata weche tek to timo ang'owa ochung' kodwa omiyo adwa ni wang'igi ang'owa maber. Ang'eyo ni nitie programs mang'eny ma gikonyowa godo maduong' ahinya moloyo to kawuono ni en wach mar penjo laktar chako so kamano nikech nitie giminyalo penjo kata ming'isi madhi konyo ang'owa madhi konyo ngimani. Omiyo agombo ni mondo mi kata mana chenro no ka nitie wach minyalo dwaro penja okay to wabed gi miluongo ni a change in health seeking behavior. Kiki bela bela ni koro nikisi penjo daktari koro bela bela ka samoro bendo dwani ing'iyo kata gimiluongo ni blood profile dipo komiyo ong'eyo ni in gi anemia mitawacho ni wamiyi yath kata wamedi ang'owa kata wamedi remo so kata kipenjo daktar to make sure ni bende facility bende timo nade inyalo ga dhiye mondo mi visit. Koro mano gima timore kaka wuon ka duk noro kamano kuom biro to yiena mondo mi awach kama bende ung'eyo ni kane wadhi e campaign ndalo cha ma be nyaka koro wawachi okay joma ne wapiem go miluongo ni Kenya Kwanza nochiko ni gidhi kelo gimiluongo ni Kenya Hustler Fund koso kamano nyoro nyogi launch gimiluongo nang'owa Hustler Fund. Gima nyaka ung'e ni ne gichike kaka coalition to sani gitiyo gi pesa mar piny owacho emomiyo ng'ama go ohala mawuok dalawa koni kik iluor nikech macha en pes jopiny en pesa ni en pesa na wambe koro nyaka watim waor ang'owa kwayo mondo wambe wayud ang'owa pesa no mondo konywa tim ang'owa bero ohandwa. Uwinjo kanyo koro ok en mana margi en pes jopiny ema koro gitimo nade giketo kacha omiyo we need and we hope that they can equitably issue that loan or whatever it is equitably in the country because they are using public resources. To yena mara wadi gimoro ka gidongere nikech ma is important. I don't giwinji. You know, you can promise something as a coalition, but once you get into government and you are implementing it, then it becomes a national issue. They have allocated billions of shillings, I think 50 billion if I'm not wrong, but we need to ask some hard questions as well. For you to access the funds, you apply and there's an application fee attached to it. We need to know where that money goes. Secondly, you have allocated 50 billion into that fund. Then you are allowing other organizations to manage it. You may need to be open to the country and tell us how you came up or the criteria you used to identify those who are managing the fund. And thirdly, we know that the part of the interest will be kept aside somewhere. Where is that you're going to keep that money? Who is going to manage it? And for what purpose will it be used? We have the constitutional mandate and right to ask those questions. We have no problem with people receiving the funds, but you must be very open as a book regarding the management of the fund. Upon whether you thieth maber kawuono koso kamano. An koro kuyiena to wadhi mondo wahingi weche ma mbele. Taduokero kamano kendo ne jowa mobiro ka mondo mi okonywa. Ng'amo konyi mochung' koro mane wadu. Omojora mo ikoro wedewa. Wamor kod we will continue to support you. Asanteni sana and may God bless you.
Waduoko erokamano makende kikudhi mabora nikech wadwa ni mondo mi kwa ka to wakaw thuolo mondo mi water jotendwa gine gima timore nikech ginyalo biro medical camp ber ka ging'e gima timore donge wawuoth kodgi matin kata wadhi pidho yien mana kaka ne wasewacho chani wapidho yiende adek mar Ramogi TV penj laktar kod Thapki erokamano to seche maduoko erokamano wantiere kod jomosirowa wantiere kod lakteche mopogore opogore wantiere kod pharmaceutical companies mabende nosirowa to adwa ni mondo mi anyisgi ni wangwa bro miyo gi thuolo makende mar duoko negi erokamano kendo mar miyo gi thuolo mondo mi giwuo kod ogandawa kamoting'o kacha jomosirowa mokwongo county government ma Kisumu, thank you so much erokamano ahinya. City manager erokamano ahinya. Jokiwasko nochung' kodwa wacho ni erokamano ahinya. Jo make me smile weche mag lak nitiere ka chawa wacho ni erokamano. Kenya Red Cross wantiere kod Brookside Rice Pharmaceuticals wantiere kod Dr. Chenge kod jowetene Tumaini la Maisha waduoko ni erokamano makende wantiere kod Club de Place waduoko ni erokamano makende tok mano kende Maisha Meds gikelo nwa yedhe doge kithiedhi to nyaka mi yath kithiedhi to nyaka mi yath kosidwe dhi monge yath Yes, Maisha Meds, K-Met, Pinecone Hotel, Kisumu Specialist, waduoko erokamano, Maristops Kenya, Lato Milk, KMPDU, wabo miyo gi thuolo mondo mi giwuo kodwa. Asanteni sana, wabo dhi round matin, kata wadhi pidho yien, kaeto watieko chenro gi okang' ni pod wantiere kanya kodhiambo. Kik uweya donge? Koso udwa weya? Udwa weya ka? Erokamano ahinya. Asanteni sana. Thank you. God bless you. Iwacho nang'o? Obiro odwa lwar godhiambo. Senior, come. Yes. NTA. Apani koro watieko ka koro wabro dhi mondo DG gi team mare mondo ne kaka thieth dhi mbele. Asto un kik udhi mabor. Apart from na yath mubro yudo nitiere gik mang'eny mubro yudo. Nikech jok mwawuotho godo ohero jo Kisumu to kendo gimiyowa gik moko mondo watim ang'owa wamiyo donge kamano erokamano ahinya Nyasach kwe mondo obed kodwa erokamano. Once again Jeffone Nyakwara Ramogi Ajwang' dongero koro wachopo singo iwacho kanyo ni singo en gowi mana kaka ineno mano chenro mar thieth maonge chudo mabende timore sani e county ma Kisumu e skul primary ma Victoria. Kapo ni intiere ot to pod ineno TV mar Ramogi intiere county ma Kisumu kod alwora mare inyalo mana wuok iring mapiyo ichop e skul primary ma Victoria mayudore e county ma Kisumu e chuny boma ma Kisumu mar mondo mi iyud thieth manono mana kaka iseneno kanyo jotelo mopogore opogore ochopo kanyo kwachako kod jotelo mag county ma Kisumu mano jalup governor e county ma Kisumu Matthews Owili nitiere kanyo director mochung'ne weche mag thieth e county ma Kisumu Dr. Gregory Ganda bende aneno kanyo city manager e county ma Kisumu Abalawanga bende nitiere kanyo kachiel kod jotelo mag kambi tudruok mar Royal Media Services wantiere kanyo kod director mochung'ne weche go mag production mano Latifa Gunjiri bende nitiere kanyo wantiere kod jatend weche manyien Ramogi TV Joseph Bonyo kod Ruth Otieno Nyajimo mano mabende kelo ni chenro mar penj laktar e TV mar Ramogi pile ka pile kar sa 12 ma midhiambo. Nyakwara Ramogi Ajwang' dongo sebedo mondisore chop mana Victoria Primary School kacha mar mondo mi iyud thieth manono kalore no odiochieng' ma kawuono mano en chenro mar duoko lwedo ne oganda. In kaka Nyakwara Ramogi Ajwang' misebedo kodwa nyaka ne wayaw TV mar Ramogi chakre higa mokalo higa mar 2021 nyaka sani isebedo kodwa kuom thuolo malach ahinya kendo saa koro nochopo mar duoko lwedo ne oganda mane momiyo thieth maonge chudo obagi e county ma Kisumu. Kikidong' oko kalore ni jothieth mantiere mathiedho tuoche mopogore opogore mawuok e ute thieth mopogore opogore nitiere kanyo mar mondo mi okonyi in kaka japiny. Nyakwara Ramogi Ajwang' bende ne wantiere twakae
mak mana ni samarwa emosedhi ahinya. Neno ka thuolo mar mbako romo oserumo, en mana dakika 12 tok saa 5 mar onyango. Matiende ni chenro mar mbako romo rumo. Kata kamano adwa chiwo thuolo makende ne welo mane antiere godo mar mondo mi gichiw pachgi mogik kotudore kod thuon wach mar odiochieng' ma kawuono. Kachako kodi Dr. Otomana Adel ka intiere kaunti ma Kisumo, ageno ni podi winja yo makare, thuolo momayo wawang'wa kaluore ni chenro ma kawuono ne thoth ahinya. Inyalo mana chiwo wachni mogik kotudore kod odiochieng' ma kawuono ma bende en odiochieng' lwenja, kedo kod kute mag ayaki. Professor Adel. Erokamano ahinya Joyce, wawinjo weche mabeyo kowuok kuom jotelo mantiere e kaunti ma Kisumu ka. Kendo agombo mondo awach ni mana kaka Minister mar Health ma Kisumu wacho, Dr. Ganda to gi Governor, Deputy Governor ma Kisumu to kod osiepna Michael Abalawanga ariwora kodgi kawacho wachna mogik ni e pinywa mar Kenya ka kendo e dalawa mar madalo nagi wan gi shida mar kute mag ayaki nyaka kawuono mawuoyo ni. Agombo mondo awachi ni kuom joka temo wasewacho ni new infections kata man gi tuoche mag rather kute mag ayaki mogamo kute mag ayaki e higa ma koro rumo ni kata higa mokalo ni, pinjewa maka luoka notelo, counties notelo, kendo telwa gi piny gi county ma Kisumu, kae oluwe gi Homa Bay, kae to oluwe gi Siaya, kae to Migori. Now, ang'o ma nyaka watim katieko wachni? Mokwongo, nyaka waket pachwa, kendo agombo mondo akwa sirkal ma counties makaluo ni pesa mag dona odok piny. Kendo wang'eyo ni gap mar budget ma Kenya ka odok piny gi $100,000,000. Mano pesa mowinjo tigo mondo nyiewogo gik mwaluongo ni commodities. Achiel kuom gik commodities mwawuoye ka en de condom mwawinjo kiwacho chande. Mar ariyo gin ARVs to gi weche mamoko. Omiyo budget ma watimo kaka sani wagoro CIDP. CIDP no HIV nyaka wuog ma very strong as an issue ma we must handle. Nikech mondo mi wa achieve gi mwaluongo ni epidemic control ma World Health Organization oketo ni nyaka watime kuom up to 2030. Nyaka wayud budget makare mondo mi wachni otimre maber. But number 2 mana mapiyo piyo. Yes, time again odhi. But awacho ni nyaka wa ensure ni PMTCT wadil godo, mother to child transmission, nyaka wadil godo squarely. Kendo wachni en wach ma kelo luoro. Agombo mondo awach ni our communities nyaka wa engage. Nyangu mar chuo nyaka watim. Stakeholder, kawuono wan gi holiday maromo 2 months mag nyithindo. To waseyudo ni 15 to 24 years eman gi shida mogik kata gine magi contribute the highest. Koro warituru nyithindo gi kwa ng'e ni ka ng'ato mako ich to kimi be nyaka beni ni e kanyo to gender based violence be nitiere. Koro dwa wacho mang'eny to nikech thuolo tin aweyo ka wacho ni HIV can be prevented, it can be controlled, it is a preventable disease. Koro watiuru together mondo wa ensure ni wachni otim makare. Erokamano. Erokamano ahinya Professor Otomana Adel ka intiere studio marwa e boma ma Kisumu. Thuolo mebode matin kata kamano ang'eyo ni joneno magwa winjo kaka ijiwo gi ahinya to odiochieng' ma kawuono ma bende wantiere lwenja, kedo koda kerruok mar tuo mar ayaki kata kute mag ayaki. Kabiro korka kori Bentagola, thuolo momayo wawang'o wachni mogika odiochieng' ma kawuono. Wachna mogik odiochieng' ma kawuono en mana ni mondo sirkal mata piny Kenya ka onego kaw okang' motegno ahinya e jok ma kwedo kela kwede miluongo ni dendo ni stigma discrimination. Nikech stigma and discrimination ema obedo ko to high percentage ma joma tho nikech gibedo stigmatized. To gibedo stigmatized gi family ma chiegni kodgi, their own relatives. Koro okawnegi okang' matek to bende kik uluor an akale mago mano kweda nyaka gi joma aluongo ni my own blood ma ng'amiluongo ni your relative moko nego beno kwedi. Aserito nyithindo maber moloye bende
mosedhi skul motieko mamoko setimo arus motieko maber. Koro inyalo kokiluor idhi mbele maber, mirit nyithindi, midagi. Koro this is I'll be turning 50. I got HIV when I was 27. Now it's 20 plus years. I am counting. Koro pod inyalo dak maber molo kata ng'ama mayanyigo. Koro adwoko kamano ne sirkal kelo yath manono, kelo yath ne nyithindo, wadhi mbele kamano to gi empower wa. Kech ko bedo empowered inyalo empower ng'ama chielo. Wabed empowered mondo wa empower our community mondo wabed gi information. Erokamano ahinya Benta Agola kuom kawo thuolo mari ibi e studio ka. Ang'eyo ni wach ni mar tuo mar ayaki en wach ma ji oluor ahinya. Thoth ji oluor wuok oko wacho chal margi. Adwoko ni erokamano ahinya makende mar biro mar mondo mi twag kodwa ijiw jogo modak kod kute mag ayaki ka in achiel kuom gi maonge luoro moro amora. Ageno ni porono jogo modak kod kute mag ayaki mantiere oko kanyo winjo jip makare mabende ogol kae kod Benta Agola kaluore ni bedo kod kute mag ayaki ok en giko mar ngima. Kichimori tira kod muonyo yath inyalo daka ngima makare, ngima maber, inyalo pidho nyithindi e yo makare magimba gibed e yo maber. Nyakwara Moga Juang de wagomba inyadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono makmana ni thuolo marwa e moru. Mago erokamano ahinya na Benta Agola kaachiel kod Profesa Ottoman Adel kuom kawo thuolo magi mar mondo mi ubi wabed kod twak ahinya to odiochieng' makawuono ma piny ngima hingo odiochieng lwenja kedo kod kute mag ayaki. Elo jogo duto mabende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo nyawadwa Sharon Ong'ao, Cleophas Oluoch gi jogo duto mabende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo producer, director, jogo picha, jomak duol, jogo mantiere TX. Odiochieng' makawuono wago ni erokamano ahinya Nyakwara Moga Juang kuom bedo kodwa nyaka gi sani. Bende pod aparo ni thieth maonge chudo dhi mbele e kaunti ma Kisumu. Chop kanyo mar mondo mi yud thieth makare. Wabro weyo achiel kachiel gi gigo matimore e kaunti ma Kisumu. Riti masani nyinga Joyce Oduor.